Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, Nyakwaramogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Nyakwaramogi ane Homa Bay County togi kaka pile ing'e maber wachung'e okang' manyime mar neno ni joluo wetewa oteri okang' mambele kata okang' manyime. Kakuro gisani ni indi Nyakwaramogi wan ka indi gi artist mabende owero kajachendo gospel and very young idhinene kanya kamera wadhi tang'onigo. Meanwhile kapok wakele ensure ni subscribe ne Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela mondo migigi sama gibiro ni achiel kachiel to kik bed ni moro kalioko. Luongano marinasho marichieno jamono mbele chiene meneno to mbele emiyoko katila iwacho mari dhako ngude igichake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi pod wandala wabiro Homa Bay County kuma bende ne wan ka chendo gi wan gi ka Bokech ilongo ni Bokech Akaden but kabunde kanyono endo Nyakwaramogi wan gi show mar nyithindo mabende gore sedang med biro koda nyaka watie ki Nyakwaramogi en manaka indikete manaka kendo koponi en gi wach moro medwa wacho to number one is always public. Nyakwaramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakwaramogi machiegni wan gi jangolo mabende very young en butaka nowacho ni sama LTN ubire kor gwenge kama to be nyaka oyude achiel kachiel. Ratego kuongi mos jopiny ikon gi ni in ng'awa itimo ang'o mono omori momiwacho ni idwa biro e LTN. Mokwongo ne joma neno LTN media Handuoko ne wero kamano maduong' gi nyinga iluonga ni Rovins Nyagwang' kata kiri iluonga Wuod Alili. Mano Wuod Alili ma Yandhiwa. Mokwongo ne jok maneno LTN an gospel artist maya Bonde SDA Church e town noero ma Homa Bay. Koro MC gimano kongo mora aneno ga kijatimo ne jower mora itimo ne ga interview kendo maler kendo ja follow ga LTN emomiyo na wacho ni kachiel kudonjo Homa Bay town ka to wamakre uru kanyakla mondo ukonya lando wach mar lando ni. Okay. Ero kama. Ere kaka nwatudore nikech nwasewuoyo chien kacha and akia kaka nwatudore and akia kaka ni ing'ene wan Homa Bay. Okay, an bende ne nitie gimoro ilongo lodge no ero ni Embassy Lodge. Ne gi nyasi moro ma jogirwa radio
but ka bunde ka gin be ne gilose to ne gigwela nikech an jangolo ma wero gospel ma pod tich koro ne gigwela nikech niluongo ni Girwa Radio Research mag talentas koro mane gigwela ni mondo an be a participate mondo kata kopo anyalo yudo loch to ayude mich moro to kana kalo taneno ko oket poster moro e kor pol tawacho ni MC ni to achalo magima ng'eyo to nonengo tim na gimoro emomiyo nachopo kuma ne untie mondo mi ayud wuoyo kodi achiel kachiel. Yes. Chien ka chien wasewuoyo. Ang'o mono tudowa ni gocho koso gimoro nomora gocho ni koso ok anya paro kaka nwawuoyo but ne wasewuoyo ka. Okay, kane ji duogo dala Desemba gi to nang'e ni MC Omari Nash to nyaka duog dala mondo ne kata ka min gidhi. Koro an be kana agombo ni mondo ayude LTN mondo wabed mbui kacha kanyakla emomiyo namanyi gi sim nikech namba uto ni public koro nayudi kanyo mondo akaw namba kanyo kaste magocho ni. Yes. Alright. Nyakura Mogi, iwinjo kaka wawuoyo gi Rovins en ng'ama bende osebedo ka gocho na chien kacha. Nowacho ni nyalo tonge go mar biro Nairobi, but kwa biro dala to nyalo yude achiel kachiel kasto maybe simbe molony mwanyalo timo ne godo wuoyo kata penjo mopogore ka en gi koni samoro bet matek, but no, keep in touch. Makanu wachopo Homa Bay tani kono mane jamo moro dwane ni gate kwenye ka chopo ire to wiano se wiel mokona ne en, but ne wan so busy makoro chonwa ni gini nyaka koro watim gotieno. Otieno masani ni endi, in fact en chuny otieno iwinjo, but nikech koro ji busy en samoro kwa tiko event tabiro dok Nairobi ochona mondo mikoro akel boy ni ogoge jopiny mbaka. Miwa sigandi matin in kaka jangolo mar gospel. Okay, achako ni dala to wato nindhiwa kocha awuod kanyikela sembo kanyikela to wanyiewo lo pala ojode buri church moro kanyo ni Kombwayo SDA Church koro mane dala to gisani to ne abiro ir sister na Homa Bay town kai nikech weche moko achiel ariyo adek na timi studio na golo wende na moko kendo nikech moko be asegolo ni YouTube kacha. Koro mokwongo YouTube ni luongo nga YouTube na ilungo mani Rovins Nyagwang be kisendiko Rovins no biro kende ya koro chien kucho kane wachako the school to ne music festival gino jabiro ga to nawinjo kan gi hilo moro mondo a participate gigi koro ne atima orako pile ka pile e kana duga fwenyo ni kare Nyasaye omiya were mar werni koro na wera kata kamano nyalo to poda onge godo nikech jonyuol be gionge gimoro e lwetgi, nyithindo be ng'eny madhi school koro osiepe ma jamiaga mijingo koro gijiwa ni wuod ma timatimo magima Nyasaye no yawni yo koro okawit geno na mano kela magoro agolo nyaka wer moro milungo ni geno na kendo ene YouTube kucho ageno ni sako chopo ang no nyisu kako dhi. Okay. Ero kama sani ja class adi? Sani to aja form 2. Ya asomo kod Duogo Mix Secondary School mayudore Homa Bay Town sub county Mandhiwa. Yes, kidhi kod Duogo tibaro gi Mirogi Central nitie ndara moro kanyo. Yes. Manyiso ni kumiso men kar Mirogi ka. Asomo Mirogi kanyo. Yeah. Ere kaka ineno ka book dhi kodi gi school nikech ni book dhi kodi gi school wer gi book nikech ngeni book is demanding dwani so mondo mekal penj wer be nyaka wer be chamo wich dwani kinyi wuog gi wer manyien ere kaka balance wer gi book. Okay, kaka balance nikech mano to penjo ma ji osebedo ga ka penja mang'eny kata gipenjore kendgi okine kungo penjo no atimo ga ni kwayepo to koro pacha ni mane school ma weche wergo kendo koro ng'ato fwenyo kata ajawer to kolor sechego be yudo ka koro umo bugcha koro wer kone ma yudo ka gologo kata puch moko ma nyalo dhi kumoro koro kamane aka jati mega. Yeah. Functions mabire school gi poko mi thuolo chieng' moro ni bende imore jopiny. Functions mabire school to nikech school chan en mano chakore machiegni chakore around 2013 kai koro be pod en gi buildings matin kanyo koro nyasi madongo gi okwero ga biro kanyo to poka participate ga kanyo. Yeah. But generally performance ni chalo nade ine e bottom kose top? Always aja top
nikech ing'eni ng'ama tiyo ne Nyasaye nyaka dhi maber. Generally un ji adi tibedo ga namba di? Okay, 1G77 e class, nikech waonge streams en mana class achiel ma form 2 no. At this moment, nabedo position 2 out of 77. Sure. Yes. Position 2. Yes. Ng'ama nyalo miyo wa report ni maber. Mong'eyo adwa na goch ne unprepared. Tikona kaka iluongi ta goch ne wapenje live ka. Okay, nitie jawe miluongo ni Max Kogai Jr. En moja oronaga pesa rim gi remedial. Koro wanyalo gocho ne sani mondo confirm nikech kwa timo pento en manyaka on result na. Max Kogai lenga uru kanyo nyakora mogero ka Simba. Agoch ne Max Kogai. Anyway nyakora mogi ma endi en mana kar jot kuma bende na bire ma Homa Bay ka onge odwa. Koro ma en kar jot kuma na bire ma wacho ne we atim ne boy ni ka piny pokuru. And iwacho ni kotieko late nitiere ng'ama dhi host machiegni ka donge? Nitiere. Osiepa. Okay. Yeah. Okay. Max Kogai. Mia namba Max Kogai. 07. We wacho matek e mbui jogi nyalo gocho ne Max Kogai to Max poko wacho no dwa ne namba ni oketi. Ja kamera pani nena maber. Namba Max kik gine. Kora apenje ne nga. Rovins penje ni Nyagwang mong'eyo. Nyagwang. Jower gi ng'eni ok gisom ga. Hello. Yes. Max. Yes. Ma iluongo ni Omari Nash. Oh, Omari Nash to nango baba. Mos kuom gocho ni gotie na ng'ene kiaya. Hapana ng'e isa. Oh. Ing'eya na tema ngoja telo yao. Okta nindo. Oh, pok nindo. Podana ni mbui ang'eyo 1 2 3. Oh. King'eya wan gi boy moro iluongo ni Nyagwanga. Nyagwang. Oh, un gi Nyagwang. Oh, ang'e Nyagwang. Nyagwang ni wacho ni in emioro nega pesa rim gi gamocha gi remedials. Kura penje ne nogo mbaka gi jopiny. Kura penje ni to bit namba di. Kura no perform well. Penje ni ere ng'ama ong'eye momiya namba ni. O perform nade? Ichoro na moro ka. Ano ko dhi marach. Ne karsi kanyo. Oh, to position ne no wacho ni gin ji 77. Gin ji 77. Wa check yani nchoro na go online kata ning'e na ng'iyo mana grade. Grade te masane ng'eyo. Grade te masane ng'iyo. Koro wan to kori ng'eni pod nyaka wang'eyo gi jok machoni. Biro namba di. Ng'ato biro namba. Oh, but generally NSC, NSC kanyo. Kanya pani ko pull up matin to biro bedo mana masawa. Okay. Erokamano natimo gimoro Homa Bay ka. Wan gi event moro te mwaromo kode wasebedo kowuoyo kode simu. Kore mon waromo kode pod wako mbaka matin. Ogine kata ano ne inti nyaka. Antie ka nyaka gimoro Sunday aparo. Kinyan gi event moro launch maro Homa Bay TV. But apani Sunday anyalo manyi. Okay. To walalre ane. Sawa. Oh, ibedo invited Homa Bay TV? Okay. Will launch. Don't inge wacho na. Naneno some posters online. Beari ka watch mana gi uge kaka. Ka kuoji jogi. Leche inda mopong'o TikTok ma watch kamo. Oh. Koro kare asem namba ni jama moro ndo nose gocho na mabe utio kenungu ni Jasup. Ken Jasup presenter watu koro asika yudo namba ni kama koro wabro tudore mang'eny monego wate. Mago erokamano jatenda.
mani luongo ni Max Kogai Junior. Yes. We aseve mondo ki en kiny kogocho na to kika penje ni mano ng'a? Max Kogai Junior. Junior. Jothuro uneno ka kore ka save kik wach ni mago gik mano gisewacho chon. Good. Max Kogai, jothuro achaka lura simu. Kik ugochi. Aseloro. Koro generally school tedhe maber. School tera maber. Yes. To iwacho ni jonyuol ok onyalo, ere kaka figi itimo? Yani figi to iluongo ng'ato ni MCA Harujo Ward ka Antonio Theo. Koro commitment mani ene manomiyaga. Antonio Theo Jakamanga. Antonio Theo Jakamanga. To Antonio Theo dong pok oyudo kom? Koso entie? Entie. Antonio Theo Jakamanga. We monda wiri Theo Jakamanga. Thum nena goyo Kamanga. Ingeni koro yinto koro dhicho nona ng'ad werni machieng kechini ja gospel. But koro apako badini. Antonio Theo en MCA? En MCA mar Harujo Ward Mabeika. Antonio Theo Jakamanga. Bwana mano badini usip. No yudo ga kom. No yudo kom. Antonio Theo. His Excellency. Theo Lodipek. Mano. Tony Theo. His Excellency Honorable. Inga Musiepa. Namba na imane bo screen ni. Orna 10,000. Tony Theo. Ambi orna 10,000. Amanyo go basari. School no kode na mabera hinya. Orna 10 kende ratego. Kiki orna pesa mangi ka kinego jige pesa. Orna 10,000 atim chamo. Kasto. Wadwaro microphones. Areyo. Maka wan gi jatelo. To jatelo tingo mare to ambe an gi mara. His Excellency Antonio Theo Jakamanga. Kom no idwa bede. Nyaka ine machieng mori wach ni akomola. No kang'eyo ni isebedo mheshimiwa. But kisebedo mheshimiwa. Koro wan kaka team LTN waselamo ni komno. Nyaka ine mikuri yol. Okay. Koro ene mosebedo ko? Ene mosebedo ko ochulona. Okay. Yes. Josiasa ge yudo teko. Ok samoro we mako simbi. An koko mako ga to ang'eyo ni odiche momiyo ok gimaki. To ji believe ni ka ng'ato ok mak simbi to oseidho ngas. To gija wacho ga ni ng'ano tinde sungore. To ken kamano an ajaoro nega message WhatsApp to nyako duoki. Onge maseoro ne moko duoko. To WhatsApp ti oro na data nini gi katululu? Accounts na tene sim sister na man Homa Bay town kucho. Emomiyo na biro koni nikech platforms na te accounts na enemo manage giga. Koro kwa loro kama tabira ng'ia ne nigi chalo nade ka ayudo thuolo mondo awuog gi MCA. Okay. Yes. Alright. Koro gisani. Madha gi father to nitiere. Jonyuol na nitie te. Okay. Yes. To gin gi wacho ng'o e line di mar werni. Ok gine ni biro tami somo, biro kethi. Mano to pok awinjo kaka giwacho ni nyaketha. Nikech industry madonje ni mokwongo en mar tiyo ne Nyasaye. To Nyasaye kitiyo ne ok nyaweyi. Mokwongo gimomiyo MCA Antonio Theo ni chulo naga school fee. Nikech ne nitie parents day no bire school, yani prayer day, kane wadhi timo penj maduong' miluongo ni KCPE. Koro kano biro to jopuonje ka deputy nomiya opportunity na mondo I represent my item. To kana wer to nyaka jonyuol ne nigi mor ahinya kuom gima natimo nikech natime rang'iny mamalo manyaka koro kanye ma MCA Theo ni odhi oluonga to awuoyo te manyise ni jatelo kama kaste ma koro ochako timona kama ni school fee. Yes. Nikone ni jatelo anta dwa timo penj to fee to onge. Aonge aka dhi donje school mabe anya paro maber. Nomiya rim onyewo na buge moko nikech principal miluongo ni Jojo Bulo no be nopuonje school moro ni Orero. Kora ayudo ka adhi abedo gi tich mayot ka dhi e school cha tayudo ka principal ni nopuonjo MCA mar Harujo Ward ni. Kora ayudo ka ging'ere. Koro en wuowa gi principal ni aya timna kama adhi oro pesa. Koro kama ne aka dhi ga school. Okay.
Yes. Ma inonge kata siling ma janyuol oseso lweti fuko ni chulo. Kana donjo ne nitie mane gin be gichulo nikech commitment money mano miacha ne okoromo. Koro jonyuol nopong'o mano dong'no. To kaka mano ne gitieko. Yes, koro gin be ka giyudo ga gijajiwo ga lwetgi mondo nikech kanyakla eka nyalo dhi maber. Yes. Kawe microphone ni onje na performance mini timo ne MCA mondo ng'ato bende ng'eni gini bedo watch nyaka gi jo abroad. Ng'ato nyalo neni ka to owacho ne kijana no nikech odhi school namba ni be ang' ni we. Ano kairo gik moko ni umari we or ni mondi or ne kijana. Adwa ni ng'ama konyi to konyi kokalo kuomi direct. Wani biro mana kone ng'ato nokonya kama. Koro ni performance. Achako kapenji wach miya geno moro morita mara makawuono ni to lamlam gini nok okaneno na ating'o ni wang'a karango gode malo kor pewe gi nembe resruok nani kuomi yae Yesu geno na achako kapenji wach miya geno moro morita mara makawuono ni to lamlam gini nok okaneno na ating'o ni wang'a karango gode malo kor pewe gi nembe resruok nani kuomi yae Yesu geno na ni lweti Yesu baba na geno na kete lweti jaduong' iye itimna geno na ni lweti Yesu baba na geno na kete lweti jaduong' iye itimna wawinjo madala mamalo dala mahonge kuyo gi ywagruok wanarom gosiepe gi wede mano sekonindo to mano enobed mor manaden kawa mosore kawa yogore kawa donje dala nogo wawinjo madala mamalo dala mahonge kuyo gi ywagruok wanarom gosiepe gi wede mano sekonindo to mano enobed mor manaden kawa mosore kawa yogore kawa donje dala nogo geno na ni lweti Yesu baba na geno na kete lweti jaduong' iye itimna geno na ni lweti Yesu baba na geno na kete lweti jaduong' iye itimna geno na ni lweti Yesu baba na geno na kete lweti jaduong' iye itimna geno na ni lweti Yesu baba na geno na kete lweti jaduong' iye itimna geno na ni lweti Yesu baba na geno na kete lweti jaduong' iye itimna geno na ni lweti baba Yesu na geno na kete lweti jaduong' iye itimna. Wow. Wendo no isekete YouTube? Wer no asekete YouTube nyaka sani. Yes. Ka in kod simonj nwago. Onyo iluonge ni? Iluonge ni geno na. Ya kizungu dende ni my hope. Okay. Ya dware bende onyo nwago kanyere nyakora mogi. Geno na ni lweti baba japuonj.
morita mara makawuono ni to lamlam gini nok okanenona ating'o ni wang'a karango gode malo kor pewe ginembe resruok nani kuomi yae Yesu genona achako kapenji wach miya geno moro morita mara makawuono ni to lamlam gini nok okanenona ating'o ni wang'a karango gode malo kor pewe ginembe resruok nani kuomi yae Yesu genona ni elweti Yesu babana genona ketelweti jaduong' kiye itimna genona ni elweti Yesu babana genona ketelweti jaduong' kiye itimna genona ni elweti Yesu babana genona ketelweti jaduong' kiye itimna genona ni elweti Yesu babana genona ketelweti jaduong' kiye itimna Jaluo en janyadhi, to ka nyadhi romo gi klas to nying achiel ema waparo, MC Suits Creation. Watwang'o sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude mag chuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MC Suits, Facebook at MC Suits Creation. Kata orno kwayo marie namba wa mar WhatsApp maen 07 10 3 7 7 kata 07 24 804 183. MC Suits Creation. Quality and good service is our priority. Oteni ukeli code LTN Luo Trending Nation Mopandi Inyenyo Elela. Chandruok me piny ola, piny maru aonge mor, kuyo luora, tuoche luora, onge kuma deacho. Osiepe manageno ringo ya, wede manageno thowe ya. Akwayi ruodha, rubiro ni mona chope dala nogo. Chandruok me piny ola, piny maru aonge mor, kuyo luora, tuoche luora, onge kuma deacho. Osiepe manageno ringo ya, wede manageno thowe ya. Akwayi ruodha, rubiro ni mona chope dala nogo. Genona ni elweti Yesu babana, genona ketelweti jaduong'.
amen, amen, amen. Iluonge YouTube kacha chani? Ilunga ni Rovins Nyagwang nying wer to genona. Genona, nyakore mogi. Akeni director podi winjo wamba bere iti kanyo. Koro, ere kaka yudo pesa mar dhi studio nikech kata school iwacho ni jok ma oko kao part maduong' sana. Ere kaka yudo pesa medhi ge studio nikech jomoko nyalo wacho ni nyathini kichulo ne fee. To ere kaka manage mo record wer? Okay, mokwongo mana record iluongo ni Ngima to Tek en ben mane YouTube achiel kacha chande. Koro mokwongo na record wer no ka ja class 8 na dhi timo penj mane aluongo ja video iluongo studio no GCTV Media Studio mabe en bongere maliche town ka nikech en gi branches ne mopogore. Koro naluongo gi timo na video e school kucho mabe ki video no kineno tidhi neno ka MCA Otheocha mana nyisi cha ene mowuoyo kanyo ka video no chakore. Koro jopuonje mano miya support, jopuonje ma Shauri Yako Primary School ni eri oyudore Homa Bay town. Koro ne aloso proforma na moro nadhi e cyber aloso proforma na moro tadhi ge school first adhi head teacher to gona rubber stamp oyesa niya in wuoyi mang'eyo nikech nitie kaka an ga qualities moko e school mana luongo gi ni mich ma Nyasaye omiya. Koro kano seyie na to nonyisa ni okungo wuo gi jopuonje kapok adhi irgi ni I have boy here matimo kama kamae, koro adwa nomiye support mondo koro chieng' makama obi otim video kae. Koro ne jopuonje go omiya pesa ma ayudo pesa ma adhi record go, adhi recording ma koro chieng' pre-day no ayudo opportunity maluongo jo studio kama obiro timo na video kae ma nyaka jopuonje go bende owuok e video nero. Yes. Okay. Koro gisani segolo thumbe di so far? Sani tasegolo thumbe wende 2 gi eki mane YouTube gi eki 2 go. Yes. Ere vision ma in go gi mich ma Nyasaye omiyi mar wer? Idwa ni tiek skul ibet jawer koso tiek skul titim tiji wer ni obeda gimipako go Jehova Nyasaye? Wer ni to okanya wacho ni mondo bed tija, nitie gimomiyo adhi skul mokwongo. Nge skul no kadhi ayudo rieko moko mondo mi abed piny andik wenda gi eki nikech skul miyowa knowledge ni to jopuonje ma miyowa to wisdom to ya kuom Nyasaye. Koro werena mar wer ni taluongo ni wisdom ka ma adhi manye skul cha taluongo ni knowledge nikech jopuonje go be miyowa mana 70% kasto 30 modong no ok dang wamanye wayude mana kuom obongo nyaka laga. Ya koro wer ni to ok adwa ni obed tich mabiro timo ni mayudo go income ma taloso mana yora moro mondo aland go wach Nyasaye miluongo ni injili. Koro anto engi mana do mana ni abed journalism. Idwa ni bed jalendo? Adwa na bed jalendo. Idwa ni bed journalist? Adwa na bed journalist. Manyiso ni the team journalism? Yeah. Okay. Yes. Be isetemo gini kata mane school kech ngene kana winjo duondi tichalo ng'ama nyalo ng'edho dholuo. Be isetemo kata mana landa e school ni nyakwara mogi kaka notimore e piny mar Homa Bay kocha chaendo nyadendi moro ma hike ni e diere no mak gi jaduong' moro ma koro hike ong'aore kanyo no endo mamit bende obambe moloke dhako? Okay, magi e kito ajatimo ga. Ya nikech ka ajabedo ga piny to koro akaw mana action ma my fellow students magitimo ka. Kasto kwa ngadok dala nikech iyudo ni nitie kuminena ni a rent out. Koro kochopo Fridays tajadok ga dala nikech mano weekend. Koro kochopo weekend to ajadok ga dala. Koro an gi brothers na moa be brother na malowa en be yudo ka weche lendo gi obere. Koro wajatimo ga orako kode to mako gi sim to wa compare ne niya ere ng'ama dhi maber kata kwa dhi timo chokruok moro kumoro to walande to wadire mbui. Chala ne ng'ama lando na koro wach ni LTN support upcoming artists sani wan Homa Bay ng'ama dwaro nyalo yudo achiel kachiel kokalo YouTube marwa Luo Trending Nation. Okay, yero kamano MC Omari Nash. Koro mak microphone ine makoro in report. Okay, ne nyikwara Muga Juang mawinjo LTN Media wan kachiel e town nero ma Homa Bay town. Kata kamano wayudo ni MC Omari Nash ne ochopo Bukech Skolos makoro ne oluongi kaka MC mondo koro odhi o timbe ne
skul no ero. Achiel kachiel Nyikwara Mugajwang' wayudo ni koro to Omari Nash nochopo Homa Bay Town kuma koro norome gi nyathi moro ma kijana moro rawera moro matin ma hike nie diere mba pod tich to koro to neno mana ni oyier mondo otine Nyasaye gi yore ne mar wer nikech Omari Nash beno neno ni mondo mi osapote ong'eyo ni bang' interview nero Omari Nash ok nyawe gi lwete nono ne Nyikwara Mugajwang' kok inene ka to ok otimore kae kuma wanyenye wanyenye adiera kendi gologi oko elela ne Nyikwara Mugajwang' kapok subscribe to wakwayi ni mondo subscribe LTN Trending Nation. Nyikwara Mugajwang' uru kamano wakete uru manaka yaje ni bang' interview kadhi we nono kauchuth par kikori banda tok kamera kauchuth ami mano kalatas doge okay kalatas mano pesa ni angeni bang' interview wari kudhi we nono lakini it's okay bwana interview ichulo yani an udwani katimu interview to ane machulo udaoge okay no problem usekita kamano Nyikwara Mugi neno Rovins nigi talent and wanyalo support Rovins ini mini wuyo gi Jasup kusinto Jasup okiwuyo an Jasup pokawuyo machane ya Mirogi mono wuyo gi Jasup ne ya Mirogi kasto gi mimia namba ni Max Kogai otherwise Nyikwara Mugi nyalo kona kanyo ne iwinjo Rovins kachalo nade from kako temo lendo no kanyo no endo gi wende to gi school bi iwinjo ka owacho no dhi maber kanyo gisani en kony mani maduong' ma maybe ka ng'ato penji tinyalo gombo mondo konyo. Mokongo kony maduong' ma adwaro na kunga som komondi nikech ang'eni wer to production tabiro timo yes koro adwaro na kunga som koro weche skul ma kunga ng'io nyaka sani ya mane kony maneno ka nyalo dwaro koro gin yore mage ma ng'ato nyalo donjore maybe kotenore gi skul. Okay kotenore gi skul dong mana weche remedial ge maneno ka thagaga gi school fee to gi rimgo eke maneno ka jabedo ga shida ya weche production to okane pek moro ya nikech kanja ayude ga support kadhie nyasi gi eki to in fact anya paro ne ntie kwa moro iluongo ni Tukuza Ministers en boya Homa Bay Town ka nen gi fundraiser moro nokele kanisa wa iluongo ni Bonde SDA Church yudore Homa Bay Town kuchochonde koro ka no biro to kaka tieko performance ni nikech MC manen ka iluongo ni MC Chiro Evans Chiro ja Oyugis nikech en be ong'eya en one friend likode ka dhi nyasi mora ma entie ok onyal koso ga moko mi opportunity mondo awer nikech o understand koro ka tieko wer tapo ka ng'ato kuom welo mano luonga ni Tobiane tapo ko miya gimoro ni dhi nyiew go buge koro kamane aka asudoga mos okay. Yes ambende kiny ane occasion mar Bokech in fact no se mia lau ka ende gi Bokech we atang nugo ilungo ne Belinda Umokech no mia lau ka ambende invite officially ni kiny bi marambende ami time ineno kanyo no endo akiani beonenore kanyadier koro wan ilungo ne Bokech Schloss Bokech no wach ni chino en do gine en do Germany jomung'e German somane uru gino ni Bokech Scholz koso Scholz kana winjo ni en silent Bokech Scholz koro kamane kaka en next to Kabunde airstrip ne ng'ama biro Homa Bay galuora mare kichopo Kabunde airstrip to inyalo yudo Bokech jatelo menyne inyalo yudo Bokech ilongo ni Bokech Academy mata maga somo kora ja somega ni Bokech Academy
iwinjo restaurant koro chalo kama kiny wan kanyo omiyo wa invite kiny bi mondo wami chance kiluor tiyo gi nyingo Marinash inyalo kono dhiang' radida inyalo tiyo gi nying dhiang' radida pani dhiang' radida ne wasewuoyo godo inyalo tiyo gi kolo mago jok masani koro oseng'eyi te wan gi Someday dance hall kiny kibiro tiyudo ka simba busy kona kata mana Someday ne luongo ni Someday oja ngolo omi kanyo ibi mbende igonwa gospel otherwise amor sana and I believe that God that you are serving will also do something in your life and ka ji dongo nitie kuma chopo kasto jomoko koni ne bwana gospel ni ok bi mi pesa ang'amo ni tiyo gi duondi mamit ni wero wangla what will you say? Okay, mano be kendo penjo mokwongo mikwongo penja nikech oganda mathoth maradogo oko kae kalando injili ni gisebedo ka gipenja wach machal kamano an duoko man god achiel magi duto gin mpango Nyasaye koro Nyasaye mano yiero mondo mi amichni koro ka sane ochopo abiro dhi adhiya kuma odwaro no ok abi keto wich teko nikech magi plans mag Nyasaye kopango na ni gospel ni mabiro go nyaka chieng to kamano mane yo mabiro lo to kopango no biro loka ok abi tamora koro na biro mana luwo dwach Nyasaye. Ere kaka Nyasaye nyalo pango ni idhi ajawa donga pani ena tem tu nikech Jehova kapani nyalo bet mamor ni koro iwe wero Jehova Nyasaye iwero o mari osiepna na timinare era Dr. Nyasaye marare okati Okay, koro gina gik ma ji okete chunygi ni kama koro ani kaka believe pogore kaka ngato believe koro ani duoko manyisi no kaka na believe nikech yudo kata ka jomoko be ae ajawano giduo gospel jomoko be ae gospel dhi kocha koro mago mana mpango mag Nyasaye. Ani rembo apenjie ani gima winjo ne be iwinjo ga ower kenga mano to ji te ong'e no mano ng'amo wer mano to iluongo ni Priscilla baby na ni baby na kalano bendi winjo kaluongi ga mama mano wer kenga mano to kang'eyo mano kang'eyo paro ga nyasuba akoni paro ga jasuba mam ani paro ga jasuba ni mama temo kona simu ogo mano be oka ne kang'eyo maber manyiso ni in fan mar Prince Indah iwinjo ga thumbe Prince Indah kati lemo kamano thumbe ne tawinjo ga in fact awinjo ga wer mora moro kang'e ni an aja gospel kora winjo gospel nikech kata king'iyo wende gieki obedo wanglo bedango king'iyo kata yani video action magi gole video onyalo mi puonjri koro inya kata lan gimoro kanyo ni kare magi ma ok onenga tim koro king'iyo kaka video no wuok to koro kidok pacho to koro iketa koro wibe kwanyo yes. Manyiso ni jo ajawa gi tiwinjo ajawa gi tawinjo ga koket gi radio nikech an fan mar radio nikech mokwongo ado bedo journalist koro aja winjo gi ga ka iketo gi radio koro ok anyal loro radio ni oket kama nikech kata apani kirango mos gi wangi to kata pastors gik magi yalo ga gi nyagi kuongi winy gi winya jawa koni mondo ka giduog gi kweru ni kama koro kama ne ka jabedo ga Nyesa moro ke kawo kata mana verses moko from ajawa koro gijaga kawo ga verses moko kuom ajawa mondo gibi gipuonj go nyirombe mondo gibi gipuonj go jo Nyasaye gieki jo hangla di ming'e kwana beach ming'e dongange mana wod suba maya Homabay nieri nikech ne wan ga kode mang'eny kane pok ochako wer nikech najarado ga kode ka ya shauri yako ka dhi ot
koro ne wana friendly kode mabe in fact ne odaga golo na wer moro to koro kaka natimo klasita dhi wakocha koro tudruok kodwa ne bedo ga matek mama ni luongo ni Othicho. Koro ing'e Othicho, ing'e Prince Enda. Yeah. Ing'e ma jo thumbe. Aneno kamage mang'eyo. Nitie moro ni Emma Jalamo. Aja winjo ya kiwacho gi radio mar adek kendo mari Nash mwa bedo go kaini. Ambe ajajawa. Aneniga nikech aja follow ga page mar LTN Trend Media ya aja neniga kanyo. Ya. Ambe ajajawa. Kokoride kwan jothumbe ni wadware jothumbe moko abich. Abi biro meda list. Apa ni na chiel kuomgi. Jothuru amba jathum. Koro in fact ung'ewa jok matin. An Othicho, Omari Nash, wach marach. Prince Enda, Othicho, tok mana go Omari Nash, nitie ng'amingi kenda dier. Mage maneno kang'eyo. Okay. Bas awinji, mi jogi namba ni kaka kinyalo yudi achiel kachiel. Okay, achiel kachiel ni namba 901 14 45 70 43. No. 01 14 45 70 43. Yeah. And kapok otieko be dakwa mondo mi ka thuolo ni wuo gi jopiny manene picha endo. Inyalo bedo gi gimoro mondo ni chunyi. Tiwacho ni Omari no ng'ada kapok awacho koro maisa. Okay, yero kamano. Mokwongo nyamia support bende platform na mar YouTube @RovinsNyagwang. Kendo TikTok bende wantie mana gi nyinga achiel no Rovins Nyagwang. Koro ka subscribe idhi yudo kot moro kanyo YouTube kanyo ti ifollow my page. Koro sasa maketo gimoro manyien to iyude achiel kachiel e Rovins Nyagwang page no ero mar YouTube. Ya ero kamano. Okiwel mawel mogik mitieko gocho. Wende gi to ng'eny koro akiana yier ni mane. Maromi. Donga nyaketo beat monda goego. Nyikwara mogi wacho ga ni joma be kia Kiswahili to koro kawuono yie na uru aket nugo ayanga ni Kiswahili wanyalo ndiko kendo wanyalo were. Duniani kumeharibika, hakuna huruma nawaambia. Duniani kumeharibika, hakuna huruma nawaambia. Kumeharibika, hakuna hata chembe chembe. Kumeharibika, hakuna hata chembe chembe. Bwana twaomba usaidizi, huruma wako. Bwana twaomba usaidizi, huruma wako. Huruma tupu, utusame utuone. Huruma tupu jadu, utusame utuone. Twakuimbia utuokoe, twakulilia utupe nguvu. Wanakuja wanatuogofia wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Wanakuja wanatuogofia wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja
wakijianda cha kikweli. Simba wa Yuda, hatujamwona kama wewe, na kama kuna yeyote tumjue sasa hivi. Kama kuna yeyote tumjue sasa hivi. Wewe kimbilio letu, njoo tuokoe. Wana wako wateseka, huku wengine wakifa. Simba wa Yuda, hatujamwona kama wewe, na kama kuna yeyote tumjue sasa hivi. Kama kuna yeyote tumjue sasa hivi. Wewe kimbilio letu, njoo tuokoe. Wana wako wateseka, huku wengine wakifa. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Wakijianda cha kikweli. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masilaha. Kumbe kumeharibika, dunia imeharibika. Mahasidi wanakuja wakijianda cha kikweli. Ai Jakoroboge na yago koko omiyo duondo urwe kasto en otieno. Otherwise kupone yudo sama piny ler maber tago gino. Wanakuja wanatuogofia, wakiwa na masila.
wakiwa na masila sila nago koko mang'eny Nyakwera Mogi. Wanakuja wanatuogofia wakiwa na masila wanakuja wanatuogofia. Nyakwera Mogi hapa ni winyo maber kabisa. Dhie YouTube kacha many Rovins Nyagwang, yes. Rovins Nyagwang. Kata inyalo gochone e namba mono sechiwo chien kacha ne 01 14 45 70 43. Right. Otherwise, wasupport uru mondo chop kumoro. Anamor pod kete mane LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo lela. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.